Jodak Masiaya owuok tung' mosuo kod jotelo magi ma osebedo ka soko gavana Masiaya James Orengo e wi chung' mare kod sirikal mar Manywanda. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, debed ni Orengo ong'eyo gimoro mopondo, koso jotelo masoke osefwenyo gimoro ma Orengo wuon pod kia. Mae sigana. Kopogore kod bedo kilman kod lony mararieya e kendo ng'inyo buche bura e doho monywando bura mar BBI e tonyo buch NASA to kod riwruok mar Azimio e doho e buche matok yiero maduong'. James Agribob Orengo osebedo jasiasa man kod uma mbi e kod ng'eyo mathoth e paw siasa e kendo man kod sironyo kaloso e rombe mag siasa. Kuom thuolo ma dwe achiel Orengo osebedo kaka pany kata pong' ma jotelo rieyo gich bedegi e weche mag siasa ka isoke soko mar Kolondeng' e kor yien e weche mag siasa kaluwore kod chung' mar ewi sirikal mar Manywanda e kind Raila Odinga kod William Ruto. I am asking you Kenyans, this constitution that we fought for, it is a very difficult document to keep. And if you keep on, song praising all the time, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. E kinde iko mar Jojo Duor mane en jarit Raila e kanye mana paka mag siasa mag Orengo ne ochako kudhe kanyakoi mag agoi e mag siasa kibule kabando e kod jotelo ne oloso mochido e mbele jatend piny. And I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed. I don't know annoyed with who. He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? E paro Orengo Masiaya, jokono osebedo maliet ne jatelono ka juma mokalo. Piliedo maliet mar siasa yande olunye godo kod jatend migawo mar teko kod Modhi Opiyo Wandayi mane okone jatelono kudo wich e kar chimore gi tije tir ne jopiny to tholo mana kworo kod gik mokony county. What is happening in Siaya today, Siaya as a county, is a big embarrassment. What is happening in Siaya is a big embarrassment. It's not only an embarrassment to us, but is indeed something extremely shameful. That Siaya County has become the laughing stock in the community of counties in this country. Adam Murakua, Governor Mamarwa. Please, Bwana Governor, focus on service delivery to the people of Siaya. It cannot be just the issue of jumping up and down every day, and yet service delivery in the county has collapsed completely. Because me teach ni manokoro mari. To teach no. We jok moko miluongo ni activists belo teach mar activism. To into me teach mar executive ni governor morito Siaya mangima. In ye president matin mathurwa ka in ye president wa. Emomiyo kidhi maber to apaki. To kidhi marach to atiminade. Wasiye. Jaod bura mogenya David Ochieng e jal moluwo laini mar kidho gavana Orengo kase ni oserem e chopo mise mag sirikand nyalore mane Orengo singo ne jodak Masiaya. David Ochieng bende okoni Orengo okosekelo jotelo Masiaya duto kanyakla mondo ti kode. Otielo ni Orengo bende ne oposo dhoge ne jatend piny William Ruto. Siaya kae chakre yiero 2022 onge chieng' achiel mwasero kaka MPs ma Siaya i gavana Masiaya. Yani o believe no ng'eyo kila kitu. Ukano penye ngato an koro an MP mare. Kata penye no David itimo nang'o kae okuchimo kupenya kawuono. Koro wane meeting yani en which court maduong' en jothurwa. Une meeting ipo kodhi mbele mabeyo kila ng'ato loko magi to into maru kata chiel onge miwacho. Igo mana yuak. Sama jower ukwayo indi kwer ni go siasa. Jothurwa
ana ukabiro kora Orengo, lakini nyaka wanyise ngati jotame tadhi kawo mondo timne tijno chieng' mbele kae. Kata kamano, moko kuom jotelo Masia odok ne gavana Masia James Orengo, kagikone jotelo masani tero gavana Ng'wekede. Kanyange owere kod jatelono mondo tim tije ne jopiny. Jodakgo okone moko kuom jok masani sok Orengo gin mana jok molap dhogi ndong' ne kom ma gavana obede gi sani. Orengo mwajo nokutino to gik morengo timo Opiyo Wandayi ok nyal timo kuom higa achiel. Higa achiel mwantie sani Orengo seloso tieko stadium manowe 40%. Orengo gero Siriwo rice mill. Orengo makoro wuoyo kuomeno emoloso ring road ma Kababa. Orengo emoloso ring road ma Scout Center. Orengo emoloso surgical center. Orengo emagero maternity migero complex migero kamiluongo ni Ala. Orengo ne magero Urenga maternity complex. Orengo mowuoyo kuomeno emaloso ring road ma Masega. Orengo ne emaloso ring road Mandori. Higa achiel odwano Orengo timango. Okelwa stima ken poles mwaneno lochegi, stima en transformer. Lochegi akeno tingo poles akeno gin ludhe mege Orengo. Iyudo energy ni moro matin, koro idwaro ni nyonwa wan kaka josiaya inyofwa. Wan sani wariekre kaka yudhe wariek to wang'eyo gima ber. Ramogi TV otemo winjo pach gavana James Orengo ewi wechegi. Kata kamano, kutende kod director mar twak apis county Siaya Crispin Omondi okone Ramogi TV ni gavana James Orengo pod nie pinje ma oko. Walter Nyambaga, Ramogi TV.